oyawre kendo machiegni oyawre imosi Uganda luo kawuono gi jo Homa Bay bende kanyakla achiel. Yes. Agwero kamano kawuono kuom invite studio ne jo Homa Bay. En okinyi maber mar yudo time mondo wawuo gi jowa mondo wagisgi ni kaka chal mar Kenya dhi, nitiere challenge mar jonjore. To jonjore gi gin jok modag e udi, gin jok mosiepewa, gin jok mowetewa, gin jok manyiminewa. Omiyo wach mar njore ni wan kaka joluo. Jaluo ne en ng'ama ne dhi e lweny, but nok en lweny mar dhi koso ne ng'ato, ne en lweny mar konyo oganda. Omiyo wan sani kama koro wachope ma jo siasa wa mar kaluo okawo nyithindwa tiyogo marach. It is very unfortunate. Very, very unfortunate. And an kaka Chris Ojode, anyalo condemn with the strongest stance possible. Ni koendelea kama nitire gik mang'eny madhi marach. And the reason momiyo 2010 constitution nobiro en ni mondo okonywa mondo wabed gi ngima maber mbele. And among of the things ne ni mondo wachope lek ma 2030. To 2030 ok nyal biro kwa kawo njore waketo mbele. Erokamano. Yes. Kendo machiegni mane penjo mathoth ne mantiere kar kae.